dhi mbele. Koro bang' mang'o madhi timore kawuono no yangi kendo nosidhe ayanga kaka jakom malaro telo mar AUC. Koro bang' ka koro bang' ka mana kaka wan jo siasa campaign ochome gi koro campaign pinje ka koro pinje na ka campaign pinje pile ka pile to gi piny ka piny manyako dhi ma piny ngini jogo ke jokuche odhi migi lek mare mo bi Afrika bedi lek no endo ma jo Kenya wambende wando wabake mondo odhi koro odhi chako campaign mare mondo lim president go pok wuogo kata ma musugo nyaka dok kendo mondo lomb gi temburu isero gi mamit to kubro gi wach mamit gi lek mamit ma ng'ato nigo mana kwa sek biro ko campaign ground magwa kwa banyo ko ombulu ka indi na campaign mar nyaka du mare mi goyo iso sani ni pinje duto mani Afrika ka beach kamano moko kuom gi kala beach ne tire kaka wuono gi dhi mabe ni yuno kuma achil ngi ko go mbulu nyalo bedo ji ka ben go chiko ka gin 49 to dum dweche auchi mondo kura kamano nyalore pinje 8 dwe ka dwe kamano mane kaka go pange ko sudu ko ingin mai kuonde moko ko dhi wach piny Senegal oko gi Senegal duto oro no endo bende loso delegation ne moko mag technocrats nyise ni go agenda to ginje ne nyari piny na kata mana par e dwe mi go tap kuonde moko chiegni kuonde ti West Africa nyalo ka gin pinje mo kiew East Africa kren gi support mag president duto mi support maber ko gi Djibouti mane podinti kuma tinga ngandu taparoni kaka negro ma Kenya aparo wajita maneno ko gidwo kane temperature piny mondo mi wadhi kanyakla koro en gine ndo manyalore dhi pinje 8 e dwe inyalo huyo tidhi kuonde moko kamoni tap kotangi tidhi mapiyo piyo to un kaka